Ka odhi. Kwadhi mbele nyakora Mgajwang'a teri nyaka e kaunti ma Mombasa, kama riwruok mar USAID mawuok e piny Amerka okone gi mor mokalo gi chenro mag thieth mitayo e kaunti ma Mombasa. Kane oloso bang' timo limbe kar thieth ma Coast General, jatend riwruogno David Gosgei okoni gigeto medo chiwo kony ne tend kaunti ma Mombasa, to chutho e migawo mar thieth kod dongruoge mamoko ma bende geto konyo oganda. E sechego, jalup gavana ma Mombasa Francis Othoyo okoni riwruogno oseketo omuom ma ok tin ne milion 200 mageto bero chenro mag thieth e osiptal ma Coast General. Tend USAID nobago romo gi gavana Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir mar yango sectors ma ginyalo medo tiye kanyakla mar medo bero ngima jodak ma Mombasa. We met with the governor and the deputy governor. We talked about the priorities coming in. And there's a lot of alignment, areas that we look forward to working together, whether it's empowering youth, addressing some of the environmental challenges, health as well, trade and investment. So many areas we're looking forward to partnering together under the new County Integrated Development Plan. Coast General inahudumia kaunti sita zile ziko pwani. Wakati wagonjwa wanapata matatizo ambayo hawawezi kuhudumiwa katika hizi kaunti jirani, wengi huletwa hapa. Kwa hivyo ni hospitali ambayo ni muhimu katika mkoa mzima, na sisi kama kaunti tunaangalia ni jitihada gani na mikakati gani tunaweka kuangalia tutaboresha vipi huduma zinazotolewa hapa. Tunajua kwa sasa wagonjwa wengi hukimbilia nchi za nje kwenda kufanyiwa kama upasuaji wa moyo. Ni kitu ambacho tunaweza